Kamara marama intie, jaera mar Lolwe Tv, amosi ni oimore, ageno ni irio maber, odiochieng' ma kawuono niendi, ma bende Nyasaye no piny nono machako romo chenro niendi mar pur gi kwan, mana kaka ung'eyo ni kinde niendi ma piny teka, wayudo ni pur kod pith e yorno endo ma bende nyalo kelo yuto ne oganda. Maendi emomiyo Lolwe TV wamenyonu pur kod pith mopogore opogore, mago manya kelo yuto mondo mi okonywa dongore e ngimawa. Arwakini machiegni e chenro mondo mi watare nyaka ang'orum kageno ni idhi konyo puonj. Nyinga Millicent Adhiambo. Mana kaka odiochieng' mosekadho an gi wendo kaendi madapuonjowa kokadho kuom kit pith kata pur motimo kaendi kawanyonore e dala mar Kajulu ei Kisumu County. Machiegni janeno mar Lolwe TV, machiegni wendo na makawuono. Erokamano. Nyingi ng'awa to en kit pith mane ma itimo? Gi nyinga iluonga ni Rose Auma Omolo. Kit pith matimo en pith mar gwen. Gwenda gi kana chako pith, nachako pith gi gwen abich ma si gi thuon achiel. Koro kana apidho gi to ka gweno toko to ogwang' gotenga ne maya nyithi gwen. Koro machieng' moro naparo ni ere kaka nyalo timo mondo mi abed gi pith mar gwen ma ok lege ko maya nyithi gwen. Emane aparo ni mondo alos ne gweno ode, kendo gweno koro bet gweno ma ok kwa, en gweno maloro ne. Nikech godwa ma Kajulu ka wantie gi bungu oluorowa moketo wadier. Koro kana aseparo mano, naloso ot gwen. Koro gi gwenda abich gi masi gi thuon achiel ni nachako loro negi. Koro kane gitoko nyithindo, to nyithindgi gieki koro ne onge gima timogo. Ne gidongo maber. Ma gwenda gieki noae koro e abich, en mana gweno mane sudo, chopo 30, ochopo 50, ochopo 70, ochopo 100. Ma koro ochopo 150. Yes, masani in total kaka nichako gi gwen abich, total gin 150. Okalo 150. Okalo 150. Ka koro ne gichopo 150, na paro ni mondo koro aket parents mag gwen. Ma koro en ohala ma koro anyalo yude pesa. Koro na akawo thuondi 11 gi masi 50 akete ot achiel. Kendo achaka akawo thuondi 11 gi masi 50 kendo be achaka akete ot achiel. Koro gwen gi ema koro osebedo kanyuol. Koro nyithindgi manyuol gi gin ema ka gisebedo madongo auso. To ng'ama bende dwaro matindo mag pith to be auso negi. Koro gisebedo ka gibedo mang'eny ma koro nayudo ni ka adhi ang'iewo chiemb gwen to koro bedo ma nengo gi tek. Koro namanyo yo manyalo loso go chiemo mane maloso kenda to apidho gi. Koro ne adhi amanyo formulation mag chiemb gwen, amanyo formulation mar kienyeji, amanyo formulation mar growers, amanyo formulation mar chick mash. Koro mana ayudo ingredients minyalo losego. Koro na amanyo kuma nyalo yude gigi. Ma koro gigieki awaro giga airport kuchocho Riat. Nitiere jaduong' ma nigi kit chiemo moro amora miloso go gwen. Koro kune ma omo gigo, oduma tanyalo waro kamoro amora ma yudo ka nengo oduma yot. Tabiro, tarego, an gi mashin marego go. Omena bende aomo gambeta, tabiro, tarego. Koro aloso mana chiemo go kenda. Koro bang'e naloso chiemo ma koro ayudo ka at least an gi nafu. Koro asebedo ka miyo gi mana chiembano. Kendo chiembano bende koro aseyudo ka koro beyo moloyo mana ng'iewo. Nikech maga gi koro aloso kako onego bed ni loso gi. Kendo aseyudo ka gisemiya lokruok gi gwen. Aseyudo ka kendo ginyuol e yo makare. Aseyudo ka kendo growers na ne kamiyo gwen to gidongo mapiyo e yo makare. Asebedo ka pidho gi kamano. Koro bang'e kendo chunya nochako doko paro to chiemba maloso ni donge bende anyalo konyo go jopiny wetena ma pidho gwen.
Koro mana paro ni kaloso kata mana akwota mar tan takao gunia achiel tatero e duka na mwalo mambo leo. Koro jopiny bende otemane mondo gine ane to chiemo ni be nyalo konyogi. Kendo aseyudo ka gin bende giyudo ni chiemba ni bet konyogi moloyo. Sana sana growers na gihero kabisa. Ginyiewo. Koro an bende koro naamua ni aloso atere duka tamiyo gwenda gi. Atere duka tamiyo gwenda gi. Gwenda bende koseromo to atero mane duka kanyendo bende ema use gwen gi. Ng'ama dwaro to biro kawo dala ka. Ng'ato komiya oda bende atero ne. Ng'ato komiya oda mar chiemb gwen bende aloso ne tatero ne. Kamane kaka asebedo gi dongruok. Koro tong' bende osebedo ka gwen nyuolo tong'. To ginyuolo na tong' mang'eny seche moko. Koro ing'eni nabedo ka uso, to seche moko bende nachaka dok aparo ni to tong' gi donga nyalo keto gi e incubator ma yud nyithind gwen ma chaka kony go jopur wetena. Koro asebedo ga kayudo tong' mana ma gwenda gi onyuolo taketo gi e incubator bende antiere go ka gitoko ng'ama dwaro chako pith bende akonyo gi nyithi gwen. Auso negi. Tong' bende ka gidwaro tong' ma fertilize bende amiyo gi. Kidwaro tong' nyaluo bende michamo bende an go auso. Okay, yero kama na inya kuom ler michiwo noendi. To wang'iyo ga ni gik mang'eny nitiere ma ipidho. To in ang'o miyo ni settle for chicken rearing? Gimomiyo na settle for chicken an jahera mar gweno. Ahero gweno mok inyal pogore. Koro kaka ne hera mar gweno ni nodonjo e chunya, kaka ne otenga mayagi ema ne koro litna. Koro ema ne adonje pith mar gweno. Hera mane an go gi. Ineno ni kaka itunza gwen gi maber to biro kelo ni ber kata benefits mang'eny e ngimani kod jomodak moluor mosekonyo. To pith ni mar gweno ni oseringo bang' ndalo maromo. Pith na mar gweno ni ndio osedhi kuom muda marabora. Aparo na asepidho gwen koro ma indigo koro hika maraboro ka pidho gwen. Ma gwen abich ka indi ni chako 8 years ago. Masani gisenyuolore ma gikadho 150. Nikech ginyuolore incubator bende paro nosebiro ni ka ikelo medo nyuol kaka saa sodo. Koro ere kaka ng'ato nyalo timo kit pith aina mitimo niendi mondo mi oka map gi pith maber? Nikech ing'e ni ng'ato nyalo pidho gwen kaka marini to nitie gik ma ok onyal bedo ni otimo maber kata process moko lu maber ma kitiyo go kinyi biro king'iyo kar gwen iyudo kata ka gwen adeko tong' otore. Koro ere kaka yo ma ng'ato nyalo luwo mondo mi otim pith mar gwen niendi e yo maber? Nikech samoro ng'ato penjore ni to nitie ng'ama opidho gweno to kowinjo kaka mari dhi maber to en miyo ketho owanda ni ere kaka itimo? Kana achako ne antie gi challenge no. Ting'e ni we learn through mistakes. That's true. Koro kana achako to gwenda bende ne temo ka gima tho. Koro nafwenyo ni gweno chalo mana kaka dhano. En bende onego mana rite mana kaka ritori owuon. Gweno kineno ka dwaro bedo matuo nyaka ing'e ni mano tuo mane matuoe, yath mane mathiedho. Tibiro yudo kok ginyal tho. Ka nyithi gwen obiro, nyithi gwen gin gik ma pod yom. Ok odwar koyo. Chiemo mimiye bende nyaka ing'e ni miye chiemo aina mane. Kendo bende pi bende nyaka iket ne yath. Atiyo ga gi yath miluongo ni alisarin. Ka odonja ne to kuom ndalo 3 amiyo gi yath mar alisarin. Kasetieko to koro amiyo gi glucose kendo for 3 days. Koro after those 3 days donge koro gin 6 days. Koro the 7th day tachako luwo procedure mag chanjo kaka onego bed namiyo gi. Deworming bende atimo negi. Kiweyo gi mok gibedo dewormed, mano bende en tuo moro machielo. Kaeto gweno bende kama ninde nyaka bed maler. Chiemo mochamo bende nyaka bed maler. Inyalo yudo ka gweno iketo ne chiemo to kamo chieme nendo bende opiele chiemo no kendo chako doko chamo chiemo gi chiethne. Mano bende koro kelo tuo. Pi momodho bende nyaka iket moliero ma ok onyal idhe wiye mopiele pigeno. Nikech kopiele pigeno tayari
ose terminate ose infect pigno. Koro ing'e ni mano bende kelo negi tuo. To tuo bende maneno ka chando gi ahinya en mar lil, mar kama gininde to kod lil mar chiemo. Koro ere kaka i take care of that mondo mi lil ni kik dog chien? Ing'e ni gwen to kama gibede ma gidhie oko to ma gitime gimoro amora. Koro gwenda ka pod gitindo, aketo negi chiemo e tray. To tray ninde anyalo keto negi chiemo mana for around 10 days. Koro kochopo 10 days, to an gi feeders gi drinkers. Feeders gi eki gin ma olos in a way that dhoge kende manyalo donje chiemo. Ma en owuon ok onyal donjo gi dende te. Koro dhoge kende manyalo donje chiemo, gik gi mag pi bende aketo ma raised. Mondo kik uchafu moro amora dhiye. To tuo machando gi ahinya ka gwen pod tindo, iluongo ni tuo mar coccidiosis. Mano ema chendo sana. Koro yath bende nyaka ibedgo. Najaneno mar Lolwe TV, aneno ni ageno ni kama wasechopo endi gi chenro ma kawuono mar pur gi kwan endi osechako kwanyo puonj kaka watimo pith mar gwen e dala mar Kajulu kaendi, kaka wendo na makawuono osewacho kaka oselero ni bende osepuonjore kodu. Aneno ka bende dakika ochiegni maromo to kapok atieko daher mondo mi inyisa ni e gwen gi bende nitie stage moro ma pogik tiwacho ni maendi oromo we apoge, koro odhi e chiro inyal chame nikech ok onyal toko, ok onyal nyuol kendo. Sana gi gwen mathuon nitiere ga kochopo ndalo ma koro osebedo maduong' ahinya. Inyalo bedo gi thuondige koto gidongo ma gisekalo, koro ok ginyal nyuol. Koro ing'e ni kata siche gi nyuolo tong', to gin tonge ma ok fertilized. Koro ing'e ni tong' nyaka bed fertilized eka iyud nyathi. Koro ing'e ni aketo giga ma kaseneno ka osebedo maduong' to a replace gi mayo matindo. To en to koro atere chiro. Mine bende kaneno ka koro bende osenyuol moromo, ma koro aneno ka osetegno, to be agole atere chiro, a replace gi matindo mobiro. Erokamano ahinya. Yare mar Lolwe TV kama wachopo endi, we wayud yweyo matin bang'e no to waduogo kik idhi mabor, kete mana e Lolwe TV kaka ing'e ni gini en marwa, mondo wi obed puonjore kaendi kod pur gi kwan kokadho kuom pith mar gwen kaendi gi wendo na makawuono ni endi. Erokamano ahinya. Machiegni kende telo mar ariyo chenro mar pur gi kwan janeno mar Lolwe TV kamoro amora wintie, ago erokamano kuom bedo kondwa e chenro ka geno ni puonj dhi kod yo makare. Ka telo mar ariyo ni endi arwako kendo arwako wendo na ni machiegni. Mana kamano wadhi nyime, janeno mar Lolwe TV kaka ing'e ni wan kaka jopur wahero ga ng'eyo ni stage ka stage ere kaka wanyalo pidho gweno, kata ere kaka wanyalo pidho gino ma ng'ato oamua kata oyiero ni opidho, obed dhiang', obed rombo, obed diel. To nikech kawuono wawuoyo gweno, daher mondo mi wendo na opuonjwa matin ni e stage ka stage ere chiemo mowinjo gweno cham, e stage ka stage ere kaka owinjo mi opidh gweno moko nikech wacho ni en chiemo ma kama ema owinjo cham, nikech kaka iwinjo koselero chien kanyo ni en ema oloso chiemo go kien. Koro ng'eyo ni ma gi ma to chiemo go iluongo gi nade, dong diernwa kamano. Erokamano. Chiemo antie go maloso. An gi chick mash, an gi growers mash, an gi kienyeji mash, antie gi layers mash. Koro gwenda kotoko chakre day 1 nyaka dweche 2 amiyo gi chick mash. Ka gitieko dweche 2, koro dweche 2 kendo nyaka dweche 4 amiyo gi growers mash. Koro koa kanyo to koro gin gwen mosebedo madongo, moko kuom ginyalo kata mana chako nyuol, koro amiyo gi kienyeji mash. To bende ndalo ma koro adwaro ni mondo ginyuol na tong' mabet ng'eny, tamiyo gi layers mash. To sama koro ipidho gweno kamani, sama neno ka gin e ot kaendi, moko ba neno piny kacha, moko ba neno bathe kacha, be oyieni yawo ne gweno mondo mi owuog oko ochame greens matin, to koyiene ang'o momiyo? Gweno ok nyal survive moko chamo greens. Ma ka ipidho gweno mok inyal yawo ne mondo mi ocham lum, kok inyal ng'iewo alot
miye ei ot kama entiere no, to automatically nyaka gibi githo. Koro an mekagi to an gi lum mopong'o dalana ka, greens opong'o dalana ka. Koro kochopo kodhiambo tayawo negi. Manyiso ni odiochieng' kodiochieng' nyaka gweno yud thuolo mo matin mar bile gi maralum. Kamano. Lo bende ing'eni gihero chamo. Koro ing'eni godhiambo nyaka bende ayawo negi mondo gicham lum. Koro wang'eyo ni gimoro amora kata pith moro amora ka ng'ato chako nyaka obed gi target mar ni onyalo yudo yuto moro matin e wiye. Koro pith mar gwen ni onyalo kelo yuto maromo nade ka iluwo process maber kata iluwo stages maber mar rito gwen e yo malong'o kaka dwarore. Aseyudo ka kendo ni pith mar gwen nigo ohala. Ka gweno ok nyal tho ni gitoka toka kata ka gin 50 ti gitoko te ti pidho gi magi bedo madongo te. Ka gin gwen 50 to wawach ni koro iwacho ni dwa uso gi kata kiwango moro ma iuso gi 500. Koro just imagine ni gwen 50 go gi 500 mane yudo 25,000. Donde yudo pesa malach. Ting'e ni mine ka bende pod nyuol. To magi kikoro gin ohandgi. Mano 25,000 ma kata kane in gi challenge mar school fees idhi chulo. Kata kane intiere gi challenge moro amora dongo loni. To what about kaka mae magi gin 50 to magi bende 50. Koro wawach ni msimu moro ayudo nyithi gwen 50 ka ayudo 50 mago 100. Wawach ni idhi uso kata 100. Auso 100. Donge en pesa. Mana kamano janeno Lolwe Tv geno ni nikech ng'eni wan pur gi kwan. Ageno ni ikaw gi kalam igo kwan kanyo. Nikech samoro wan chako pith nyaka ikri kalam igo niya kachako gi gwen 5 tabo yudo ala maromo nade. Mana kiwinjo ka wendo oselero ni ka in gi gwen 50 to gwen 50 gi endi orito gi maber mochako nyuolo 50 moko. To wacho ni koro 50 monyuol gi kata 50 manotimo nyuol gi endi adwaro uso 500 kigoyo kwan no en ohala maber. Koro pith ka pith ka iluwo yo maber iyudo profit maber. Koro wadhi nyime. Pith ni endi itime kendi koso nitie ng'ama konyi. Pith ni endi kane wuon nyithindo pod ngima ne watimo kode. Lakini koro sani atimo kende. Gi nyithinda mantiere ka ema konya timo. Mano ber sana. Koro onge ng'at moro mani oko ma indiko ma awach ni konyi. Ng'ama ndike i dala. Ama konyi tiyo yani rito gwen miyo gi chiemo. Antiere gi ng'ama konya. Ema konya rito gi. Maseche mwaonge to onyalo bet ni entiere ka. Lakini ok en permanent ma wacho ni pith gwen ni ema miyo yor yuto. Koro gin challenges mage kata achiedh nade mage ma itudo kod pith mar gwen in general. Kaka godwa ka challenge ma wan go en challenge mag ogwang'. Bungu pod nitiere karwa ka. Koro ogwenge pod nitiere mang'eny. Koro ing'eni kiyawo negi to gwang' nyaka ang' lew mayudo. Kaeto the other challenge en tho mar nyithi gwen kapod tindo. Koko rit gi e yo maber tinyalo yudo asara maduong' ma chunyi nyalo chiwo mar pidho gwen. Lakini kisefwenyo kaka inyalo rito nyithind gweno kapod tindo ok ibi bedo gi shida. To ei koro gi nyaka nichak kod nitiere challenge moro mano iserado godo mapek ma awach ni kata kandalo mane pod itime gi jaduong' kane jaduong' pod nitie kata sani manidong' kendi idhi kode mbele ni endi ma koro ni ineno ni ato gwen gi endi modong' koro we aloka cham mondo awera gi pidh ni kabisa. Kaka senyisi nasebedo jahera mar gweno. Challenges go kata ka nitiere to challenges go komedo motivate mondo amed tiyo matek moloyo. Kama ne shida no ae mondo amany ni tinyalo geng'e namo mondo kik ochako timre kende. Koro kineno kata mane tok ot kachacha neno ka toke kocha agero ot moro kendo. Koro adwaro gero ot mabet safe ma ogwang' ok nyal donjo. The challenge manayudo maduong' mogik manobuoga manawuoro. There was a time mane nitiere nyithi gwen ka. Donge neno ka odno ok ber ahinya. Ne antiere gi nyithi gwen 70 e iye kanyo. To gwang' nodonjo kanyo chieng' moro. Ogwang' achiel mineno.
nodonjo iye kanyo mane onego nyithi gwen go te 70 of them. Maka na donjo gokinyi ka yawna yawni gwen ayudo gik mopielore piny. Ogwang' gi nego gi anega to ok cham koso. Ema nafwenyo ni ogwang' kare nitiere ma anega gweno to we kanyo, anega gweno to we kanyo. Nonego gi te. To gin mana ng'utgi ema otur, ng'utgi ema otur. Owe gi kanyo. Mane githo te. Lakini noki give up. Noka give up. Namanyo mana yo mar geng'o nogwang' ni kik chak donji. Yes. Mana kawuono jarama Lolwe TV gima ikwanyo gimoro kanyo ni kata tek nade e gimoro amora mitimo, obed pith, obed ohala, gima iface noendi manyane yo minyalo penyo godo, manyane kaka inyalo kadho badho noendi mondo imed dhi mbele, nikech ka in ng'ama chunye chido piyo to onge kaka inyalo sudo mbele. Mana kuma wadhi nyime gi thuolo niendi, nikech kata pith mar gweno kaka nisiwacho ni ohala, nyaka wang'e ni ber mage ma bende osekelo ngimane, nikech gimoro amora nitiere gi ber, onyalo miyo ngimani lokre e yo maduong' kata e yo malach. Koro ang'e nyiswa ni to gin ber mage ma pith mar gwen niendi osekelo ni kuom higni 8 mosetime to pod odhi kode nyime nieri. Pith mar gweno osekelo ne ber mang'eny. Ing'e ni gweno en gima nigi market, ready market. An sani ndika wach moro donjo na sani, to ne aonge kata mana gi pesa moro around. Gwenda gi kie kao, tatere chi. Taseyudo pesa taseloyo go shidani. Gwendo na kobiro, mana gweno. Asemako tasekete kendo. To ji nie mesa chiemo. Tong' bende auso. To tong' bende achamo. Koro nanoda kae, ok anyal koso chiemo kata mana odiochieng' achiel. Sama tonga niendi ok adwar chamo tatawe tatere adhi ause. Taloke chiemo machamo. Koro gisekonya yo mang'eny. Koro gwen iuso ga nang'o to tong' iuso ga nang'o? Tonga gi bende atero mana e duka. Kama wacho nino. Atero gi e duka kanyo tauso. Gwenda gi bende atero mana kanyo. Jok mani madwaro gwen be oseng'eyo dala naka. Gibiro to gikawa kawa gwen ka. Jo an gi customers bende madwaro ga tong'. Tong' kienyeji ng'e ni ji ohero. Koro antiere gi customers madwaro ga tonga mag kienyeji. Atero negi to gimiya pesa. Koro lek mane ma ingo kod pith mar gwen niendi, awach ni tek kata higni 5 mabiro kapo ni Nyasaye pod omiyo ngima e wang' piny kae. Lek na man go, adwaro ni mondo koro apidh kit gwen mopogore opogore. E ndalo mabiro kae kubro chako duogo ka, tubro yudo ka ntiere gi broilers, abro keto nyaka improved kienyeji. Koro kibiro dala naka, kit gweno midwaro no, ibro yudo. Ibed ni dwaro kienyeji, emichomo. Obed ni dwaro broilers, emibro yudo. Kidwaro improve, achomi mana kuro. Erokamano ahinya, mano ber. Koro en puonj mane ma inyalo miyo jopith weteni, obed joma pidho gwen kaka in, kata jok ma pidho gigo mopogore opogore kata mag puothe, kata mipidho e dala. Ng'eny ga jok machal kodi ma bende mon machal kodi kata mine machal kodi mohero dhok. For example, an dawa ohero ga dhok kabisa. Koro en puonj mane minyalo miyo jopith weteni? Kata an bende ahero jamni. Chon mokwongo nachako gi pith mar diek. Diek kende en pith maber moloyo mogik. Kiyudo diek mago rude, diel nyalo goni rude diriyo e higa. Makoro ing'e ni ka higa orumo to in gi nyithi diek adi? Kuom diel achiel. Kane in kodgi kata mana 5. Donge mano in go hala. Almost 2. Koro an ahero pith. To ne jopith wetena ma dwaro ni mondo pidh gwen. Gweno niendi en gima ber. To kik irit ni dwaro chako gi gwen 50 kata 40 kata 30. An anyiso ni nachako gi siche 5 gi thuon adi achiel. Kichako gi matin no to rito gi bo obedo makare. To chiemo bende yudo makare. Ok nyal moni dongo. To bende ka koro gisechopo e kiwango moro ma koro ng'iewo chiemo nyalo bedo ma a bit challenging. Koro imanyo mana formulation. Kata kidhi e internet, ibro yudo very many types of formulations mag chiemo. Kiyudo tilosa chiembi kendi imiyo gi mana kendi. Kendo bende chiembi no be nyalo chako uso ne jo chaki yudo yuto mo.
To kendo gima chaka fwenyo, mbolea mar gweno ei randa ka. Omiyo anan kata mana dala naka, apuro ei dala naka. To mbolea ge ke ma chaka ole puodho. To kendo chaka yudo oduma, manan boka rum. Kama mbolea ge ko okalo, mipidhe cham, ok inyal ano kaka kati. Nyaka yud cham. Koro ing'eni en bende en mbolea to bende en pith. Erokamano ahinya miyo kelo mini janeno mar Lolwe TV geno ni konyo Kenya ka wachopo kendo tielo mar ariyo ni endi puonji mathoth gi thuolo ni endi dami wendo na thuolo mondo mi onyiswa yor tudo mage kaka inyalo yude kopo ni nitiere jalno manene sani ma bende gombo lalore kode kokadho kuom chenro kata bang'e ka show oserumo inyalo lalore kode namba ne mobiro chiwo kata kuma oyudore. Okay. Koro an antiere Kajulu Kamenya but Ukweli Hospital. To namba na mar simu bende antiere go. Namba na mar simu en 0723 350 191. 0723 350 191. Antiere gi duka Road Obuolo Mamboleo Junction. Antiere gi duka Mamboleo Junction opposite petrol station mantiere Mamboleo Junction kanyono. En duka ma nyinge en Rich Rose Enterprise. Madil gi kit gimora mora madil gi gweno. Obed chiemb gwen ibro yudo kanyo. Obed gweno owuon ibro yudo ka an go kanyo. Koro kidwaro yuda kibire duka tibro yuda. Kendo bende kikawo namba nano tibro yuda. Kendo bende kibiro dala naka to bende ibro yuda. Erokamano ahinya ne janyuol mar Lolwe TV, erokamano ne jogo mobedo kodwa chenro odiochieng' ma kawuono ni endi ageno ni pur gi kwan ni endi ma wapuonjore godo kokadho kuom pith mar gwen ka endi omi puonj mokadho kendo kane in japith gwen ageno ni kony achiel ariyo gi adek ma idhi loko kari mane ok itim kata imedo mapok nitimo. Mana kamano orito masani waromo gi Jumapil manyien. Nyinga en Millicent Adhiambo.